kaka wan wajatime ga ndalo mana na technical bench idhi tichako gi squad mari machon mano matieni idwa rango fitness mar ng'ato, idwa rango ni ng'ani pod en e team ni koso pache nosewuok. Ing'eni nyalo bedo gi player to pache nosewuok e team, en mana nobedo kacha nikech msara team che chame iyude msara maber, koro wacho ni yawa ka ng'adhi kata FC kata ng'adhi kanye adhi yudo kure, lakini chunye ni kanyo. Koro ikuongo iketo ng'ani ka first 11 mano okaw ni ligi cha ti isomo gi kata 45 minutes, but idhi rango ni ng'ane ni onyona ni to kaw kuni, ng'ane ni fil ni to kaw kuni ni, ng'ane ni kama o nini, unless iyiero ka koro sani kaka ne wan kar nani kar Morrison pod ochako mana gi Juma ineno, koro team pod en na set, koro dhi somo gi to dhi rongo level mar fitness level mar players gi, nikech ing'eni sani nyogi go mana friendly go mana nini, koro macha chal gima gidho ong'al moro matin, to koro dwa rango ni yawa team na manyo kaw league ni bende onyalo challenge team moro oko mar Kenya mane kuma nodhi okwongo somo komodi, to wacho ni kara nwakaw league team ni kara pod wanyalo dhi mabor, ama team ni nwakaw league nwakaw lakini pod wan below. Then from there koro kochako introduce ji matin, introduce Zakari or introduce joma nini ka koro korangi ni to wacho ni kanene kaka ng'ani ogocho to ikaka ni goche ng'ani wanyalo chenjo ka, ng'ani wanyalo chenjo ka, but ing'eni kidhi adhi chako chenjo gi dichiel kamano onyalo ketho ni seche moko shape, nikech ng'ato ing'eni nyalo biro to moral mare nodwa moro coach, odwa moro fans, odwa moro fees, nyalo miyo ikawe makiny na ikete first 11 tiyudo ko odhi disappointing. Koro kuongo ichagi joma nini go mokwongo irangi ni to bende gin tayari mar defend their cup, be gin tayari mar challenge team moro oko mar, nikech dine be ni onge koro ma ke kafa kata nini kata anniversary mar Ion matini joge mi wuok godo ti chomo godo gojo gi Zamalek, to de wuok kod kan mi chom gi Zamalek bende de gi challenge Zamalek. Koro mane e analyze mane mitimo to video analysis mari rango ni jowage, nikech onyona ing'eni pok ogocho kata oko mar Kenya ka, to this is the first time modhiro mo gi Rayon mowinjo ga ni bende team matek, but osegocho ne Harambee Stars oko kane gigocho gi Senegal notim gi nadi kata kane ologi to osegocho oko mano no demoralize no demoralize nikech owuok aero odhi stage maduong' dichiel to logi to chako dugo luonge iparo ni pache ang'o ma pache paro nega ni karapod ok anyal ineno. Koro mane en time maber nikech okele gi en friendly moro ma bende timbe man piny mani level gi madhi miyo nyithindo ka kaka onyona go chuoga this case their talent, to coach be dhi rango ni to ochuoga gi nani ng'eni gine sana gine midrangi sana nikech gine mapog yudo challenge maber, ochuoga nda onyona jomodonge yudo kaka Zakari gin jomo osegoyo nyake e national team e chan ka gigocho mineno ka gidhi maber. Koro ma ne nafas maber mikwongo imiyogi, nikech ing'eni sani kidhi tiketo nyona e bench tiketo chuoga bench gidhi wacho ne an yawa to kara wan to kara mon wagocho ka coach onge confidence kodwa. Koro ikwongo imiyogi nafas gi showcase their talent ne opponent, tibro neno kama nyale to kendo ko perform maber ichaki second half ichaki mede kendo muda nyaka dakika 60 koro ki introduce ng'ato mondo mi ibed maber, king'e maber ni an koro namba ka namba an gi ji ariyo ing'eni nyalo weche kikete piny to kinyang'e level mare mar fitness level mare, kata nikech season off season bedo ga gi wechene. Inyalo ka nyathini kaka nyo wuok ka to kochopo kacha to yudo ka seche moko odhi kado kendo mzigo osechakore, koro pacho osechako kama nyiwecha koro ni malo. Koro mane aparo an mane kaka range arango no nego beni coach kuongo introduce joma chon ka to kuongo rangi then koro kunyalo kelo joma okay wadoga ne chien Agnes kai to Ela Jaka Black ing'eni Willis okoduoko penjo mipenje ipenjo Willis ni to squad magoro dhi goni squad moting'o dhi goni number 1 recruit players moromo rwako nanga gor mar ariyo ginyalo kelo kombe Kenya ka okoduoki ing'eyo wanyisi Jaka Black ing'eno oseneno Gor ose sign players mang'eny kata last season wa sign Mbadi, wa sign Siraj, wa sign Kibwage, wa sign national team players mane ng'amoko oyudo first 11 en ng'a nyaka nyoka o league isoni Brian
koro ok wanyarange kaka iwache no ni siji ni Paul ing'e ni Paul ka nogocho ne tim mane donge ulinzi namba D jama ne gocho mogol Nairobi United okaw ang'o to Willis so wuok gi gonda di Paul wuok gi gonde adi e tim mane e ulinzi no donge ing'e kane gigocho ulinzi to nok nwang'i ni ogocho ulinzi nwang'iyo de tie gi mano ng'iyo kuome tire season ni to wuok gi gonde adi as a striker we ateri kata EPL Yokeres kanyoche nitiere nini Portugal kocha Sporting Kaseno lokele ido expect ni bwana cham bro bedo top scorer kende Gor Mahia okoro kwarange kamano Jaka Black warange ni wase sign player kich mane ma the best nino sani mwakaogi magi are the best players in Kenya mamano to kwanyal tamore but koro wadwa gini kosero wako na law mar Gor Mahia bendo bro replicate gima nyo timo kuchacha udugo time koni nikech sani kama koro intiere no odwa golonga mano koro wamigi tuke adi monde ka koro wagejgi kaluore kodi in fact gej modwa gejo wan gan platform maber kabisa gidhi gocho gi rayon to wadhi sekapa tayari wadhi mna engage gi wadhi mana geji kaka gine maka giduo Kenya ka to wadhi na oni gichopo namba di gima wadwaro ni kama ginyalo tingo no kikombe to koro wang'eyo ni onge pressure lakini kapo ni ok watingo kikombe to mano matini pod nitiere gik monego beno watimo but kik wawachi ni player kosekelo ka ni nyo ber ulinzi ni nyo bedo top scorer ulinzi koro dhi bedo top scorer e Gor Mahia inyalo yudo ka seche moko coach kele to ko biro ka kendo koro coach ok mia number 9 koro kele number 10 ngech ka lure gi philosophy mar Gor Mahia to gi system mar coach iyudo ka kamanyo ndire cha seche moko ene ngama nyitegemea koro ko biro ka odwa yudo Sifua odwa yudo kia nani Mbuya odwa yudo nga gin strikers adi 4 ma clinical ineno koro mane maka gichopo ka koro kone alingalinga wach mara koro kone wakao ni ka ng'ato nyo top scorer kucha koro wakele Gor ni kani top scorer nyaka odhi yudo ka atmosphere opogore kacha nyamoko ngara fans benye onge mago ni ko Gor ka ibui maki goyo oko off target digo ni matonga no kendo se demoralize nyathi ni yawa to karaka mabire ni ka ok jogi karok dwar players to ulizi kacha simo kinyo kata kilo embe ubiro kong'eni kamodhi entie pressure kendo aparo ni mano coach nyiso gi Agnes ing'eni kane en ulinzi kane ng'iyo mpira mani goyo ulinzi kocho ne chure ni seche moko dhi manyo kobiro go kumulo to mati dhi kelne to yudhi ka en gi funde mosetedo wuoche imi maninda kochopo ko to Sarif Musa kiluni e dhogi to kidok koni to ndwang' mi e lweti to kiduogo kaindi to Ansel kete umi koro en matieko kendo ng'eni wang'ni ing'eni league chakore ka all awards tables are open for grab best goalkeeper best defender best midfielder best striker top scorer chakore tarik 15 omiyo tim awacho kendo anuoyo ne timbe madhi rado gi Gor e league kata mana Sekafa sani ni gin for us big shock nikech nyithindo kodenyo to giwuor in koro kibole tie asipwa mano net ayuber ni Felix Oluoch Buyo ochako Kiera Cham mano net koro sani wan gi strikers mokinyalo wacho ni yawa yawa chakuru wae sani koro en mana ni tilo edi egori wedeo mane twang suit what Agnes twang suit onego beno wanyiso gima diye ngeti gima wacho ne gima in tim ti daute onego wanyis joneno gima ema penji daut tim na Gor rigocha pok waneno ka igocho ne Gor Mahia ema penji ni daut squad modhi Sudan modhi Rwanda emodwa rito dhi nene ema nyiso gini gidhi e TV sa 12 okay computer inyalo koro gima temo wacho agdwa nyiso Willis awinjo ka giwacho niya no koth an ok akawo koth no koth no logo ndadi ulinzi an ang'iyo koth ne league mar Kenya no logo ndadi to en namba D e league mar Kenya ne wan nyaka gi jogorwa gi ne nitie league mar Kenya to koth ni ne the second top scorer aparo ni Willis kata TM kata kadwa mie list Willis wadwa ne dhi manywa jotugo Willis okane kadoweyo koth ok nenna kadoweyo koth to kadoweyo to magi penjo madwa penjo niya
to Willis ni mane waoro no dhi e chiro ni karo ng'iewa ng'o koro kae makelo wa kende koro lwase maber makata en bende owacho ni koro wasebiro koro waketo uwe pap mana kaka nyandega wacho gimoro amoro yaw to koyawe ting'eni chiro koyaw to yawe ne ng'ata luwore kar wuoroni to gi kar pesi to gibidi ka kidwa menyo mapiyo piyo mane mokelo jogi ka to gima koro wanyalo bedo go gi wich bar omeri nyalo bedo gi squad maber mapango gi bedo gutana pangi nyalo bedo gi squad maber nyocha wan gi squad e chan ka makane miwacho ni yawa jowa gi be onge wich kuot yawa gore mod tinga gor te watere chan to kwa chaka ni to wan be mogowa to kwa dhia mbele ni Willis no jakabla podhi obedo kamoro makata gol koro wachuna wawacho niya wao jotugo nang'o wabdiw gi giru kata gi milion moro achiel ji wacho ni milion 10 migi ura bich kadinwa mi jotugo milion 5 kato gikoso deliver dobedo dwa lao ng'ato lap Kisumu dwa go ng'ato marach koro sani kama koro wachope otimore maber kendo mana chenro mar Nyasaye to gima bende Willis kik wil ne kama wadhi echa kaka wame wawacho ni wadhi manya ariyo moko jomoko bo biro mana manyo wame jomoko nyalo liero mana pesa makoro yud ka dwang' ma nyandega wacho ni bende mosedhi to ka koro dwang' wachi niya wan wadhi kacha dwang' ne walando dwang' osedhi yawa waduogo ne jo Kenya ni ung'e ni dwang' no ang'iewo to dwang' odhi emotamo wakawo kombe mano gima bende ok wanyal duogo wacho ne jowa omiyo en kor lwase maber okombe ni gima mora go fees no kombe ne gi yawe wang' gi Said nekech okombe ne wasebudho kapok wakawo East and Central Africa bing'eni wan kende mo wan go kombe Sekafa no nitie ng'ama sekawe Eastern Central Africa. Ini wacho Mandela Cup. Be oken CAF en confederations maniluongo ni Mandela. Eastern Central Africa. Tienga mane kode kokwa. Onge gor kende. Yanga ncho dhi e final to kokawe. To ngisa na akelo Willis. Mondo ng'e ni mane momiyo nyaka nwa wuogo oko mua tiyo gi pesa oluoro koko. Nwa tiyo gi pesa maber mondo wayud jotugo. Makata ka koro opira en ajwa. Kata ka koro ilowa to duong' uru jokama. Ng'ama dine udwaro no wang'iew ma ok wang'iew dong wato watemo to kik iwe niya wadhi kacha nu underrate ng'ato timbe mobiro gi te ging'ene gor nitie to timbe mobiro gi te gimbe ging'eno kombe gi be mokelogi wanyalo chako gi ng'ato ka mua underrate to ka chopo dakika mar 85 to ayudo ka ng'ato osego gol kato to duogo defend omiyo kama wantie ni nyaka koro waore awa to nyaka koro jowagi wasekelo gi nyaka koro wayaw wigi to ging'eyo maber ni gor bende mana kaka Willis wacho no gor bende ok en ni kama ibiro wale mamano be nyaka dhine gi adhiya maber to kela wacho ni obeyo jatugo moro obedo gi par ariyo niya wacho ni an duogi to jogi wacho ni jatugo be wacho cha niya an adwa keto chunya gi effort na kama idwara jatugo ok inyal keto jatugo ni keto gi kech kati dhi expect no deliver ka wachulo jatugo maber muacha kwa keto kor lwase bo bedo ne gi maber to gima dang tam gi deliver enena ni koro pira tajwa but nyandega temo ng'iso nyandega ka kik wabed gi over confidence kik wachako kwano tongwa ni gweno nigi tong ni 30 manan gi nyoburu ni 15 thuondi an ga bed 15 kidhi e lweny gi dawo kidhi e lweny with one word ni I'm going to win aparo ni watieka ni stoch go ingene anasema mata team kata kwa miyo Willis team manager to manage an technical bench ni asebede to wasebedo gi kiburi bilano to inyalo yudo kibedo disappointed gima nyisi mokwongo nitiere gimolo ni philosophy in this team to nitiere tactical mani team ni koro mondi wuoge ulinzi kati wuoke Nairobi United seche moko ulinzi kanya go 4-3-3 gor ka kibiro en 4-1 miwinjo kanyandega wa dongi winjo osekwano asemi ni en 4-1-2-3 dongi winjo to team obire ni ne go 4-3-3 mano matini tayari kaka shape mar team ni mokwongo osepogre kama nyi bete alafu gima nyaka ing'eni ng'acha koro nyo bedo kaka koro en ochalma ne joko depend kuome ibire gor ka kama ng'amo depend kuom yonge wan gi alfa ni waji luongo no wuono gango wan gi ng'ane ne Musa ka wan gi Dwang ka miluongo ni Grand Mula wan gi so many players
ma ok wawitegemea ng'at achiel. Koro kanye mominjo kiwacho ga ni player nyalo biro ka en star to kochope tim moro kaka maduong' ka Gor Mahia ni to kuongo bage kwanyo emomin no kata ni wachi winyo ka Eli wacho ni last season mana the same manyandeka ni no kwano ni wang national team ma wadwa go ma league first leg waseka league so kwa ka anona kanyo chodo kama koro nyaka jakom wakao league so kwa ka mondo meja players bonus mondeka omit na gombo ni mondo wadhi nyime gi twak mar Gor Mahia mak mana ni en sa mar ka uyweyo ka waduogo to wabro ng'iyo wach mar Harambee Starlets kae to wadhi World Cup to waloro nyakwa Ramogi wan e yweyo machielo e paw tuke kete mana ka Ang'o momiyo ununeno ka gima parie marach ahinya kae? Ang'o momiyo unukudwa neno ber mare?